proposal program. Wadhi mbele gi miweche manyien nyakwar magajong. Riwruog jo ohala ma Luanda olando chungo ng'anyo mar rem chulo osuru ma kaonti ma Kakamega. Jo ohala go osebedo ka ok chulo osuru ne kaonti no kuom thuolo maromo jumbe 3 kaka yorno mar chuno sirikal ma kaonti no konyogi e pek ma gikalo e chiro no. Jakom riwruogno Rafael Liboyo wacho ni bang' tije mag loso kar uso mar jamni kaachiel kod cham koro jo ohala go nyalo chako chulo osuru. Omedo ni sirikal onego ti kamoro achiel gi jo ohala mar tieko pek ma gikaloe. Mimi naweza shukuru county government ya Vihiga. Wakati tulipiga kelele, wameleta contractor kwa site, ameanza kazi. Nafurahia sababu wafanyabiashara sasa watakuwa na mahali pazuri pa kufanyia biashara. Mazingira yatakuwa masafi. Yale masharti yenye walikuwa wametupatia itatimizika wakati contractor atakuwa amemaliza. Kwa hivyo tunapoendelea na kazi, naomba ya kwamba wafanyabiashara warudi kutoa ushuru kwa kaunti ya Vihiga, ili tunapoendelea na kazi ushuru pia upatikane, ili pesa zipatikane za kuweza kuendeleza maendeleo. Na kuanzia leo kuendelea, county government inasema itakuwa ikituhusisha kwa kila jambo sisi kama wafanyabiashara wa Luanda, na tutakuwa tukishirikiana. Bod mochung' ne ratich jogo mantiere kod pok mopogore opogore